Oyaure kamora mora mantie janeno mar Lolwe Tv okinyi masani machiegni nonro mar Oboke tarik 20 to kod 6 dwe mar 7 gana 2 to kod 22 nyinga Jesse Omondi abomi ka e bok mabende koro antiere godo kae ka bende the big standoff kachiel kod IBC defense trio as Central Farm goes quiet. The big standoff mano koro ipenjo ni to bende Raila Amolo Odinga bende dhi chopo e debate mabende koro bag godhiambo kawuono mane penjo maduong' ahinya koro achiedh nade nitiere iwacho ni koro nitiere there is still the chance that like Dr. Ruto before him, Mr. Odinga will ignore bad advice and agree to take part. Iwacho ni pod nitiere thuolo darita ne seche mabende koro biro ni nikech ochakore saa 10 jogo mabende wajakoya kaachiel to kod jagano party David Mwaure mabende wajakoya nowacho ni ok odhi ka onge Raila Amolo Odinga ok oketgi kanyo achiel. Koro iwacho ni koro nyaka gie sani idhi ng'e anena kit seche mabiro gi bende nitiere Raila Amolo Odinga nyaka gie sani koro wacho ni en koro no dhi bedo to kod mare pono ni koro inyalo riwe kod Ruto to loso weche mag mibadhi kod weche moko. Nithi bridge bus crash the ones we lost. Bwana tipo kae mar ji maromo kanyo 34 mabende koro no yangi ni koro no otho e masira mar Modern Coast manotimore Nithi Bridge. Ibiro somo kae weche mago mathoth ahinya kendo koro kodonjo iye ite mar ariyo nitiere historia moye had no trust for Ouko I had fired him mano story go ma nitiere kinde mago mokadho. Ibiro somo kae kendo weche go mago ma tendore kanyo kod historia moko mosekadho kata kamano wadhi kodhi ite mar 4 mabende koro wach mabende koro ni sani nitiere IBC remains quiet on questions raised by DCI on 3 Venezuelans. Iwacho kanyo ni koro IBC kaluwore kade kod Oboke ni ene koro IBC pod oling kendo pok oloso e wach mano bende koro kwach kich necha koro oketo ni koro jopiny Venezuela dek mabende ni chomaki oyudi kod gigo mag yiero ka bende onge yorno makare ahinya kendo chich ni koro ne gin jogo mabende koro idwa ti godo marache. Chebukati to kata kamano ne yandi nowacho ni koro bila notamore iweyo jopiny Venezuela go mondo mi koro gidhi nyime kendo simbe gi kaachiel kod laptops gi flash disk moko bende koro no mano mako gik moko ma bende okone bende ng'e ahinya yande koro nokawo kanyo gin weche mabende nitiere kanyo ibo ng'iyo. Ruto call for 6 piece voting in North Rift mano ogai mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro ka ne nitiere gweng' counties mago Nandi nen Elgeyo Marakwet to nen West Pokot kaachiel to kod Uasin Gishu okwayo jogo mondo koro yier 6 piece mano chakre MCA nyaka malo obeda jo UDA mago weche mabende koro timore tipo kae kanen Kapenguria West Pokot kanyo kanoromo to kod jopiny wacho ni onge tiende kata onge yo mabende udhi yiero godo jo independent candidate dala kae kendo ok nyalre kendo kik wayie mondo mano koro timre mano gimano Ruto nyiso jopiny kik uyie mondo jo independent okaw kombe mora mora. Raila us boda operators mano Raila Amolo Odinga noromo gi jo boda ma Nairobi County odiochieng' mano manyoro kendo koro ne owacho ni en singo moketo en mar biro neno ni koro gin jogo mabende koro miluor e tijegi kanyo bende koro nowacho ni dhi loso kod 10 county NMS ma Nairobi kaachiel kod 10 county no mondo koro boda mago mosebed komaki apiko momaki mondo koro tudruok ng'ane kaka inyalo wegi thuolo no bang'e ndogoro mukanyo kod mine mag jo Salam bende mabende noloso kod families mourn as death toll in Nithi accident rises to 34 ji 34 mabende koro noyange na tho. Ibiro somo gima notimore gik maduto te mabende koro notimore bas nogono manoweyo ka ji 34 otho to maloyo 10 bende koro nohinyore. Gin weche jogo mabende koro notony lero weche gima notimore kanyo. Kome reshuffles High Court judges after of 6 were promoted mano Chief Justice Martha Koome bende koro ne otimo lokruok kata bende temo lokruok ne jong'ad buche doho mano mamalo kuma bende koro ne otimo mondo kaluwore kanyo nitie auchiel kuom gi mabende koro nicho med lemo mabende koro ter malo. Judges go mabende koro no mi transfer kanyo Justice Anthony Mrima mabende koro gol
gol Milimani kendo koro dhi bedo presiding judge High Court ma Kitale koro gole Nairobi. Mano en kalore kanyo ni Justice Luka Kimaru mar Court of Appeal gi judges moko bende koro no ter kendo mano Lydia Achode, Freddy Kochieng, John Mativo kod Grace Nyere, Aroni Abi mago mabende koro no mede lemo. Ite moko bende picking machines remain a sticky issue in Rift Valley politics. Wacho kanyo ni machine mokel mondo mi okwany otimango mondo bende koro okwan opon chai en gima bende koro giwacho kanyo ni mayo ji tich kendo koro en gima koro mayo ji tich ahinya ji monego bed ni koro ipona pona kod lwedo. Kata Raila Amolo Odinga bende osebedo ka koro kwedo wach makamano. Charles Keter ma jatend migawo machon mar weche mag teko bende kwero ahinya. Simon Chelogoi mano owacho ni koro en gima onego bed ni wang'iyo ahinya kendo koro mar neno ni okony. Debate standoff Ruto day if Raila skips event. Wacho ni koro Ruto samoro dibede ni jalo ma bende dhi kawo piny ahinya kaponi Raila bende koro odhi weyo moko dhi debate. Rigathi Gachagua, the making of my Mr. Moneybag, kaka bende loso pesa ne. More judicial infringements in sport pesa ro mago weche bende nitiere kae. Ite chakre ite mar 15 kata ite mar 15 ne mabende koro duol mar IBC ochiwo wach mar kaka bende deployment iluongo na update of national deployment of technology in the 2022 general election gikete kanye Oboke mantiere kae kendo ne gindike kata e mbui margi. Bona tipo kanyo mano wach debate weche mabende iye kae. County news, counties ka counties ibong'eane ne to wach mane mabende mulo county mari mabende oketi kae kod mabalang' mag weche mag dethruok kaachiel to kod weche go mopogore opogore. Ite ma ogik Daily Nation ite mogik kae. Send off festivities begin as Uhuru tenure at tail end. Wacho ni koro kinde mar Uhuru rumo kendo koro nyage sante nyasi opogore opogore. Ne nitiere odiochieng' mano manyoro seche mabende nitiere gallery Kenya Gallery Uhuru Gardens mabende koro nyise gik moko kaka nitiere kanyo. Ibiro yawe ka tarik 5 dwe manyien. Boneno kanyo weche mabende. Magowa points new CUE Chief Executive mano Commission for University Education mabende wacho ni koro Magowa ne yiero kanyo jata tije manyien mabende koro no yiero kanyo kendo mabende biro tayo weche somo mago mag mbalariany. Oboke bende nitiere kanyo to kod weche mag tuke kaka Kenya notieko koro namba mar 4 Jamaica nodonje kindgi kendo ma Jamaica mano ka thuolo mar 3 Kenya koro ne nitiere thuolo mar 4 ng'wejego mag Oregon piny mar America. Kang'iyo kanyo The Standard weche bende koro nitie mana IBC Defense Trio a Central Farm goes quiet en bende wechego mago mag IBC. One of the conditions in the tender document was that the bidder should provide a detailed support and maintain plan to and attach documentary proof of 60 technical support staff with the registered office in Kenya. Smarty complied with this condition by providing a local partner. Koro ne owacho ni mano local partner mabende koro ni winjruok mane giketo kanyo to kod kambi ma bende ne gitudore godo. Muslim clerics on mission to push men to embrace family planning. Wach mano mar komo nyuol mabende koro nyaka gesane gidwani mondo koro gin bende gichak ng'ianena ni kaka inyalo kom nyuol. Teacher suspected of sexual assaulting 3 pupils arrested. Mano obila ikono ina goja no mako japuonj moro mosebedi ka koro itudo to kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri. Ko in jatend obila e gwenge go to machia bende koro wacho ni japuonj nogo no maki kendo koro nyaka banka koro ten school no osegoyo koko. School seeks help to reconstruct Sambere boys bosomo kanyo stoch Sambere. CUE dismisses Sakaja appeal on Uganda degree kata bende wacho ni Commission of University in Education koro okwedo tiela 12 duto te mabende koro e degree mar Sakaja. Chebukati says no law broken as the identity of local contact established. Wacho ni onge gimana mora bende te mano yoro community kindisi ai kachel kod IBC. It is clear from the invitation letter that 3 foreigners were to report to Mohammed's office at Nairobi and not IBC warehouse nor IBC officers. Mana kaka no yode ni jadego nano bende the office